Ma en penj laktar en chenro mabiro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mate chenro ni Andruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore wang'yo kaka ngima wanyalo bedo makare ka wagengo tuoche kapono to sedonjo tinyalo thiedhi kaka wanyalo bedo kod ngima e yore mopogore opogore. Yena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka obonyiswa ni nyinge nga en wod kanyo lonye weche mage aito enemo mi watu wako makawuono machiegni daktari. Erokamano Ruth, adok erokamano kuom chopo e studio mondo awuo kod oganda wa kod johera mag radio TV Ramogi. Nyinga Ken Otieno. Ken Otieno en daktari man gi lony kuom thiedho tuoche motudore kod leche, fuonde, choke kod rem moro amora madibede e kind ngima dhano. E odiechieng' ma kawuono yuoro mondo mi awuo kod jowa ka wacho matin kuom misiro kata tabu machiel mamako jowa miluongo en fracture. Fracture wanyalo wacho ni en tur. Fracture ni en tur. To kuom tur wada wuoyo kuom tur kuom ombong' kod tielo. Kamano. Nyakora Mugajuang mana kaka winjo daktari owacho wadwa ng'eyo weche mag tur. Wayudo ga ni ji mang'eny tur e kidienje mopogore opogore ginyalo bedo joma tindo kata joma dongo. To kwadhi ng'iyo tur moro amora mana kaka daktari owacho wang'iyo mar tielo kaachiel koda ka ombong'. Moro kapok wadonje tur daktari wadwa ni wang'e ne tielo kaka chalo fuoni mantiere tielo, choke mantiere tielo kaachiel kod ombong' kod tijene mondo mi wang'e ni seche motur en ang'o matimore kamano. Erokamano. Ok ang'e ni wanyalo yudo picha manyisowa tielo kuom ombong' magine picha mar tielo. Okay, ka neno kae an kod aina mag tabu mabede tielo lakini pod ok onyisowa malong'o. Konyalo miyowa picha machielo manyalo eleza godo. Seche mokeleno mori nyalo chako pimo ni nyikwara Mugajuang nikech jonge tielo. Mokwongo kwa wuoyo kuom tielo wan kod choke madhi 26 e tielo. Koro king'iyo tielo ka wan kod pat tielo, wan kod wi tielo ma wawacho ni ginene kogno mag tielo kod ombong' mag tielo ka. Koro e wi tielo kae wan gi choke mathiso thiso. Koro gibedo tieng' adek. Korka kogno mag tielo wan gi choke madhi 5. To choke madhi 5 gi pod ging'injore matindo tindo. Koro gin fuon madhi 2 moro ka moro. Kasto e kor wi pat tielo kae be wan gi choke madhi 5. Kasto kar ombong' ka be nitiere particles mag choke matindo tindo mariwe. Kasto ombong' be wan kod choke 3 mariwe. Ma en king'iyo tielo wuon nitiere bethe ke koni gi koni wan kod choke 2. Seche minyono piny kama nitiere chogo man bedo kon kachich kod mar oko mar tielo kae. Koro miyo tielo nigi choke modhuro. Omiyo seche ma ng'ato tur wang'iyo ni to en chogo mane ma dibed ne otur. Koro wan gi choke kidienje matindo mopogore man gi tich mopogore e tielo kae. Kamano. Ma wantiere kod gik mang'eny manyalo miyo tielo kata ombong' ng'ato tur kata ng'ut tielo. Ng'ut tielo gombong' en gimoro achiel. Yes. To e ng'ut tielo ka kata ombong' ka daktari wathoro ga bedo kod wil bende. Wang'iya ne pogruok e kind tur kaachiel kod wil. Okay, tur mar chogo mwaluongo ni fracture en ni chogo wuon owere gi nyawad. En chogo wuon to were opogore nyai 2 mane wacho ni en tur. To wil en fuon. Wil timore e fuon lakini tur timore e chogo. Chogo kotur to nitiere thuolo mabede kinde wuon. To kopono wil to chogo cha bedo mana kaka entiere no to mak mana ni leche kata ligament ema bedo ni koro either oyware kata ochot. Koro ler koyware to odhi osudo bedo mabor gi nyawadgi. Koro mane mwawacho ne wil. Kaso machielo e wi tur ni wuon wan kod dislocation ginena displacement. Inyalo tur ti wil at the same time. Tiende ni chogo cha odhi otur to odhi oywayo ler kaso chogo wuon odhi wuok kama onego bedie. Koro mano be unyalo bedo gi tur kod wil
e seche mogogo. Koro miyo wil bedo e fuond lakini tur bedo e chogo. Kamano. Koro kawuono waket maino kod mane wil gi tur koso rem duto te manyalo bedo e tielo kachiel kod mago te nyalo timore samoro achiel. Koro pogruok nyalo bedo ni to en aina mane mar hinyruok ma ng'ano ni godo, lakini kawuono to wawuoyo kuom tur mar chogo. Thothne oganda thoro ga yudo tur kotenore kod ang'o gini daktari? Tur mar chogo biro koluwore gigo mopogore opogore. Moro be nyalo tudore kod tich ma ng'ato timo, nikech nitiere tije moko ma gin hazardous, gin gi atamalo mar ng'ato bedo gi hinyruok. Wach kata ni itimo tich wacha ni mar luoko ot, to seche mang'eny kata in e factory, to factory kamitie ni iwuotho kuma kier, mano nyalo kelo tur, kier kod goruok piny, mano nyalo kelo tur. Ei factory wuono kata kamoro amora mwabede, seche moko ka wuotho, ka nitiere gik moko pangi mokete e yono mowinjore, inyalo gweyo kata kidi kata chuma ei factory, kata obed dala, inyalo gweyo gimoro, mano nyalo kelo tur e lith kogno. Inyalo ting'o gimoro mapek, inyalo gore tiendi, mano nyalo kelo tur. To seche moko be accidents be gin yore mwanyalo bedo godo, mwanyalo yudo go tur. Kopogore gi accident, moko to chalo kaka sports be nyalo miyowa bedo gi tur. Koro miyo tur biro kuom yore mopogore opogore. Kamano. To in kaka jagono ma osebedo ka tiyo kata madil kod weche mag choke kachiel koda ka leche, ineno ga jomage mathoro tur, jomatindo, jomadongo, kosenena kaka ni wawache cha nyin gima kata cross tiende ni ji duto te nyalo bedo kod tur mag choke? Tur to onge gi age estimate ma nyalo wacho ni prevalence mar higa, mak mana ni koro pogruok manyalo bedo ni chogo kaka medo bedo, kaka wamedo niang' gi higni, chogo medo bedo mayom yom. Koro chogo kobedo mayom yom, chances ge mag tur ni malo. Wawach ni inyalo yudo ni nyathi matin ja higni 15 kata 20 kama tugo mpira, kod maybe ng'ato man hige 70 80 kanyo tugo the same mpira. Koro chances kata kopo ni ng'ato tuo, miyudo ni ng'ama ike ng'eny cha bro bedo gi chances mag tur malo nyathi. Koro chogo kopo ni obedo mayom yom with age, miyo ng'ato bedo gi tur. Koro e penjo mipenjo no, kaluwore gi ma ng'ato timo, to onyalo wacho ni jok ma higi ni malo nigi chances mang'eny mag tur. To nyithindo be nyalo bedo kode nikech activities ma nyithindo timo. Inyalo yudo kaka nitiere chikruok ma kagi kacha, tugo ma ok ong'eyo exactly gima timore, mano be nyalo miyo jomatindo bedo gi tur. But chogo king'iyo tekone kata mijing'o mare, ng'ama hike ni malo, choke bedo mayom yom moloyo ng'ama pod tin. Kamano. Seche ma intiere kamiti ming'iyo gigi, cases kaka mag jogo mariemba piku, jogo mogore piny, weche mag sports, ok ang'eyo ni kwanda tamalo thoro chalo nade? Sports ok ging'eny ahinya, kaluwore gi aina mag sports. Wachi ni jok mabedo gi ahinya ng'eny tur mar tielo kata hinyruok mar tielo gin footballers, nikech tugo magitimo involve tielo a number of time kod contusion, tuomruok bedo. But kang'iyo chances mag tur ng'eny kuom jok matimo sport machalo kaka riding, kaka joapiko miwacho no. Chances mag joapiko kod jok ma tugo ni malo, joapiko chances gi mag tur ni malo moloyo jogo ma tugo mpira. Manyiso ni en gima nyalo dhi nyime daktari? Pinja. Manyiso ni en gima nyalo yudo ng'ata ng'ata, mak mana nyakwara Mugia Jwanga, gima daher mondo mikete maino ni kaka higni medo sudo e kaka thuolo ni mar tur bende medo bedo malo. Luore bende gi tije ma itiyo, in jagono matiyo tije ma samoro masira nyalo timore mayot, intiere kod thuolo mang'eny mokalo mar tur. Choke bedo mayom yom. Joma mine bende wacho ga ni choke gi thoro bedo mayom yom kipimo kod joma chuo kaka ndalo medo sudo, tiende ni joma mine bende thuolo gi ni malo saidi kipimo kod joma chuo. Kanya diere. Mulna kanyo matin daktari. Gimomiyo joma mine thuolo gi mag bedo gine chances gi mag tur bedo malo, sana hip joint
wan kod gima waluongo ni osteoporosis. Koro king'iyo the biological structure kod physiological processes matimore, pogruok mar ng'ama miyo gi ng'ama dichuo, sana sana kosechopo higa mar menopause, kama koro a number of things ok timre kuome, tibiro yudo ni chokege bedo gi yom. Koro fuon kata yom ma chogono miyo bedo gi high chances mag tur. Nitie gima iluongo ni osteoporosis. Ong'eny kuom joma mine maloyo joma chuo. Koro big ni osteoporosis ng'eny kuom joma mine, choke gi yom kopo ni onyalo bedo gi high impact fall, kata gimoro tuome matin, onyalo bedo gi tur maloyo ng'ama dichuo. Ma joma mine bende koro gibed makini saidi. Yes. Nikech tur thuolo malo kaka higni. Because due to hormonal changes, mano dhi miyo choke bedo gi yom. Kamano. Thothne iyudo ni samoro ng'ato nitiere dala kata ng'ato nitiere ot, topo ka okier kaka ni pimono e kidieny ma wantiere ni. To ka ok en gadiera ni otur, koso ong'ikore. Gikanyo mondo ng'ato wach ni ma gima ok abed go dala, adhi mondo mi ane laktar, mondo mi kik iwe ahinya, moro kiwe ahinya to hinyruok kata kethruok nyalo bedo mathoth. Alright, ng'eyo ni ng'ato tur, wan gi yore adek mwanyalo ng'eyo godo. Mokwongo, physical assessment. Inyalo ng'iyo ni to otur kiwango ma, nikech kopo ni otur matin, nikech tur ni ng'ato nyalo bedo mana gi crack mar chogo, opasore kata opogore lakini ok owere. Mano seche moko ng'eyo nyalo bedo matek. Kopodi en tur matin, tinyalo kata wuotho kode, tibiro winjo rem. Rem en gino mokwongo mibiro winjo kata ng'eyo ni nyalo bedo ni tabu. Koro mar ariyo, onyalo bedo gi displacement mowacho cha. Kopo ni chogo tur to were gi nyawadgi, onyalo hang kata liero konchiel. Kopo no tur mang'eny ka tielo, ibedo ka tielo koro dhi obam, to ok onyal duoke. Obiro bedo ni okuot. Kuot no nyalo bedo nikech samoro amora mantiere injury, kuot bedo. Kasto ka en tielo, to moro chako nyono kode piny, biro bedo matek. To kopo ni en tielo kendo, nyalo bedo kalandhidhi, moro ok onyal winjo tiende no malong'o, onyalo temo no ting'e malo to ok tingre. Koro koneno mago, to mago nyalo ng'ise ni gini ok ni kare. Ta hinya ma dislocation, ma displacement, to ibiro nena ni tielo ni ok ni kare, nikech ibiro yudo ko wengni, ok obedo kako onego bedi. Seche kama ochopo kama wengni no, mano en rem modhi wang' achiel. To kopo ni ok en gadier ni otur kata ok otur, yono machielo ma onyalo ng'eyo godo ni dhi osiptal, tidhi timne x-ray. Koro x-ray biro ng'isa yanga ni chogo were gi nyawadgi. Kaso mano inyalo koro imiye thieth kaluwore gi kaka chogo owere kod nyawadgi. Ma kapono ni winjo lokruok moro amora tok masira kata gimoro minyalo chich kod nomiyo ni itur, kik iling kode dala, iwinjo rem tidwa ni wuotha, ikas godo akasa, kata ikaso godo nyathini dhiya nyakora muga jwang', hinyruok nyalo bedo mathoth mokalo. Wakawo yweyo ka waduogo, wabong'eya ne seche ma isedhi e osiptal, kopogore kod x-ray, en ang'o gini midhi timo mondo mi iyud konyruok, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Neni odi orit gi mabati motegno mawuok Royal Mabati Factory Limited. Yier kowuok corrugated and box profile, Z-tile, Euro-tile, Roman tile, brick tile, steel trusses kod premium decker tiles duto molos mondo midala ni obed motegno kendo malombo wang'. To ka budget odi to wan kod chenro mar chudo mitimo mos. Par ni mwandu minyiewo kodwa ikelo ni nyaka kama intiere nono maonge chudo moro amora. Gochnwa gi 0722 mondo itim oda mari kawuono. Royal Mabati Factory Limited, making quality affordable. Pari ai weche mang'eny. Asewacho nini mondo iyue? Asayi. Asante kwa Sabato.
Chak sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto turukaruke na Yesu. Ma Injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are sa achiel okinyi nyaka sa adek okinyi kod an Lorina Chen. Chiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Ken e studio kendo wang'iyo kacha weche mag tur mag tielo kachiel koda ka ombonga. Wang'iyo gigo manyalo miyo ng'ato tur, kaka ndalo medo sudo, kaka higni medo sudo, intiere kod thuolo mamalo mar tur. To ka in ng'ama miyo thuolo ni malo moingo joma chuo. Adwa ni mondo mwang'e ne kidienje mopogore opogore mag turo. Kang'iyo daktari ka picha ni dhi konyowa mondo mi ler ne nyikwa Ramogi Ajwang' gima didwa ni mondo mi ipuonjwa kotende kod kidienje. Alright, kaka nasewacho, wan kod kidienje mopogore mag tur. Koro aina mag kidieny mokwongo waluongo ni Weber. The Weber fracture en mabedo e bath e ombong tielo, e wi ng'ut tielo kae. Koro e ng'ut tielo ka, kaka nawacho mokwongo, wan kod choke ariyo ma osiro del, ma osimo ratil mar del. Koro wan gi chogo ma oko, ma en koni, kod chogo man bedo e iye koni. Koro chokegi, turgi nyalo luwore gi kaka, gi pattern. Wan gi pattern mopogore opogore mag tur. Koro king'iyo mokwongo ni, ma nyiso kaka tur biro kopo ni iduogo ipaso tiendi kodok iye. Seche ma tiendi opasore kadok iye, to pek dhi e tielo, to kuma pek donje cha ka gioko kono ema tur bedo. Koro seche moko kaka wajok mantiere kaka physiotherapist, ibiro yudo ni ng'ato ne gocho go mpira to otur, to moro pok ing'eyo ni to otur kata ok otur. Koro gima biro e pachi ni to pasruok no opasore nade, kata ka jatuo biro openji ni pasori nade. Kopo ni pasori kidhiye ma waluongo ni supination, to chances en ni chogo ma oko cha ema nyalo bedo ni no tur. Koro mae to describe chogo ma oko ma bath tielo ma nyalo bedo kod tur. Koro yono onyalo bedo bathe matin ni matur kata bathe gi nyaiye. Koro ma en tur mar bathe konchiel, to ma tur mar iyo. Koro supination ma en loko tielo kadhi iye nyalo kelo aina ariyo mar tur. Koro luwore kinyono bugo ka tiendi odolre kama kadonjo iye, to chances ni fracture minyalo bedo go biro bedo oko kae. Koro kata kopona palpate, tang'iyo ni to kanye manyalo bedo ni nitie fracture. Koro kadhi kamoro mopogore. Line mar ariyo, wan gi tur ma be waluongo ni supination exploration, ma en pasruok manyalo bedo ka tielo odok oko. Onyalo dok oko to tur, kasto seche motur ni king'iyo mano en ler. Koro en tur kod ler otur kod ler bochot. Koro mago gik moko ariyo motimore. Kaso mar adek to en tur moko timore kar ombong, to koro timore slightly lower third mar tielo, to tur e chogo mathis ma waluongo ni fibula. Koro magi aina mag pattern mag tur manyalo bedo. Inyalo tur ka tiendi odonjo iye, kod inyalo tur ka tiendi owuok oko. But turni bedo ga mane a lip of the fibula kod tibia. Koro mae otimore e bone mwaluongo ni tibia, mano otimore e bone mwaluongo ni fibula. Wacho nitiere choke ariyo masiro del. Ahinya ma bedo gi tabu ahinya en chogo maduong' mwaluongo ni tibia. Ma seche moko nyalo bedo gi tur, to seche moko nyalo bedo forgiving, nyalo wuotho kode matin, lakini ma kotur
to onge kaka inyalo wuotho, nyaka konyi akonya. Kamano. Thothne wathoroga bedo kod kaso ahinya ka wane koro gwenge gimoro notimo ng'ato wacho ni atienda ni nawinjo ka gima otur matin. Koro iwuotha kode itiatia kode iwuotha kode itiatia kode. Midhiero mane madhi biro ponono nokiyudo kony madwarore seche mowinjore daktari? Tur seche ma ng'ato tur to omedo wuotho gi tielo, nitiere wan gi closed fracture kod open fracture. Kuponi otur to chogo pilore, ringo dhiyo ginene kata muscles odhi obedo exposed, ibedo gi exposed open wound. Kuponi wuotho kode mok itimo ne thieth, mokuongo ibiro chako bedo kod adhola. Adhola ni nyalo donjo e chogo nyalo bedo gi infection, maseche moko chango ni nyalo bedo matek. Inyalo end up ni timo ni amputation. Tielni no nyalo mi ng'ade. Mar ariyo, onyalo moko. Nikech samoro amora ma chogo tur, nitiere natural mechanism ma body, ma del tiyo godo, ma chango kien. Koponi chogo no odhi oriwore gi nyawadgi, to bedo mobam. Idhi bedo gi deformity. Tiende ni onyalo kelo ni ng'ol. Mar adek, functionality mare biro bedo affected. Tiende ni kaka inyalo tiyo kode. Tiendi ni kotur to odhi ochomore kobam. Kaka ni wuotho biro bedo mopogore. Manyiso ni kata tich ma ji timo kaponi ni ng'ama ringo, ok ibi ringo e yono makare. Koro miyo thoro dich ni ng'ato nigi tur to weyo kamano nyalo kelo ne masira moloyo yie mondo mi ong'iye kapod thuolo nitiere. Omiyo tur ka ng'ato tur ok onego bed ni obedo godo ma ok obed checked, ma omiye solution ma owinjore kode. Ma en wach ma nyikwara Mugia Jwang' onego bed ni winjo maler ni kik itho dich. Itho dich chogono bro chango kobam kamano. Kochango kobam kamano bro kelo ni ng'ol, obro kelo ni songa, kaponono ni entiere kod adhola, obro kelo ni infection manyalo miyo ing'ado kata tendino. Samoro ne en gima inyalo thiedhi ma changi e yo makare. Daktari ng'ato osebiro iri, owinjo ranyisi mani pimonwa ka. Niwacho kacha ni thothne ibro ng'iyo tielono kaka chala, ibro winjo ni ang'o manotimore, kaeto nawinjo kimulo kar x-ray. Mulna kidienje kata okange mikawo mondo mi wach ni ma ato en kidienje ni mar tur, to tur marom kama an, nikech niwacho ni samoro nyalo bedo matin, samoro bendo nyalo bedo modhi ahinya. Kidienje mar tur mondo mi wang'e ni otur yo machal nade, wanyalo timo ne x-ray kata wanyalo timo ne scan, CT scan. But gimomiyo watimo ne x-ray en koro seche moda miye thieth mowinjore. Inyalo bedo ni tur to inyalo wuotho kode, kata ng'ato nyalo biro ira ni nogweyo kom gi tiende, tie kom nogweyo tie kom, to maybe lit tiende ni ochako bedo gi rem kod kuot. To wuotha. Kaso bam moro ma en godo be onge. Koro case like that, nikech wuotho bambi ok obam, inyalo conclude ni en airline fracture. Koro airline fracture en aina pilruok mar chogo to ok opogore gi nyawadgi. Opilore to ok opogore. Mano achiel kuom fracture ma ng'ato nyalo bedo godo. Koro mano be, koponi idhi ir jalony ma onego be ni mi thieth malong'o, onego tim x-ray to ng'e ni to extent mane. Nikech gimomiyo watimo x-ray, wang'eyo pattern mar tur. Tur nyalo bedo no tur to makore. To kamo makore no, en gi yom monyalo were samora mora. Koro mano nyalo inform jathieth ni daktari ni to en gima nyalo timo ne plaster, koso nyalo timo ne surgery. Kasto x-ray ni to biro nyisowa the extent ni to gap no rom nade. Koro x-ray watimo generally mondo wang'e ni seche mwatimo thieth, what idea do we have? Nikech seche mitimo x-ray ni, ikori mar keto jatuo ni probably on a fracture kata obedo immobilized. Ka en tielo, ibro ng'ise ni tielo ni ok iti kode. To koro seche mida ng'ise ni ok iti kode, nyaka ing'e ni tang'o miyo ok onego bed ni otiyo kode. To onego ok obed ni oti kode for what period of time. Nikech inyalo ng'ise ni ok oti kode kaluwore gi fracture no maybe en stable kata ok en unstable. Koro mano konyowa ng'eyo what kind of thieth monego bed ni watimo ne jatuo. Koro miyo it's very important mondo mi x-ray otim when it comes to fracture. Samora mora ma anything madhi kod tur
ber ka x-ray otim. Not unless ni en gimoro ma kaka wacho ni en pilruok apila ma jatuo ni ok one pogruok moro machal gi rem, ng'ikruok onge, ok okuot, mano to wanyalo ng'ise ni tigi yath komondi 1 week, kaso bang'e no wanyalo ng'iye. Ka ok odogi to koro watimo x-ray mar confirm the problem. Kamano. Kapok wadonjo weche mag thieth, nikech ang'eyo ni wantiere kod laktar mabong'eyo kaka chogoni chal, kaka onego bed ni chomo chogoni, wabodwa ni mondo wadonjo weche mag physiotherapy kama koro ilonye, wabong'eyo ni kaka onego bed ni ng'ato dogo e ngimane mapile tok hinyruok. To thothne wathoroga timo gimoro Dr. Ken ma samoro e kor gweng' nyathi moro ne bade otur, to wantiere kod jameko moro ma ok ti kod x-ray, onge weche kaka mag CT scan, to nitiere kaka omula choke, kaeto winjo ni ka ato nego beni mako gi kete titweyo. Mulna mama na matin kaka jagono molonye weche mag choke kachiel kodaka. Anyalo mulo nigo in terms of modern medicine, but traditionally chogo mana kaka nasewacho chon kane pokwa bedo gi lony weche mag hospital mang'eny kod technology mang'eny. Ni nyalo yudo ni ng'ato gimoro ng'ado, kata ka ng'ato dhi kwath, gimoro ne nyalo ng'ade, to be onge yath mutiyo godo, to bang'e no over time kanyo dhi mbala dhi bedo pien dhi riwore, to kendo changa maber. Koro the same mechanism dendwa nigi yore gi wuon ma thiedhore godo kapok waketo external medication. Chogo en achiel kuom tissue kata fuon manyalo chango kien ka ok itiyo gi yath moro amora. Teka ni chogo dhi oriwore gi nyawadgi to moko. Omiyo jomeko kata traditional medicine men madalaka, the idea gima gitimo en ni gitemo manyo wang' chogo cha kuma wuok godo to giriwe. Koro en ga en pata potea. Koro ka api ber kata experience ma in godo mar mako chogo no ber, to chogo ne bro riwore. But pogruok mabedo go kodgi en ng'eyo ni to chogo ne oture yo mane. Wan gi oblique fracture, wan gi transverse fracture, wan gi comminuted fractures. Koro tur nigi yore mang'eny. Mabe yudo ka seche moko from the personal experience, ni cases ma wasebedo godo diere mane watimo internship in the local hospitals, iyudo ka ng'ato biro nen gi fracture, ogoye picha, waseneno kuma tabu nitiere, wase adjust mwaketo chogo chaka monego bedi otwe gi cast. To kodhi dala, to jodala ng'ise ni jo hospital ok thiedhga choke motur. Ok thiedhga choke motur. Idhi gol gichecha, itere ir jameko. Koro jameko ni gimodhi otimo ma ok ber, odhi ochako manipulate kachacha. Ting'e ni choke ka osedhi oket mokiepo. Gimotur ok rwa. Gimotur bedo immobilized. Omiyo kupo ni hawi nyalo bedo maber, ni yudo ng'amo nyalo mako gi keto chogo e wang'e. That is just okay. Obro heal. But mak mana niya, obro heal seche moko with deformity. Emombiro ka ng'eny jok mani mako chon. Moro lbete no tur, to odhi otur ka sani koro ochango kobam. Nyaka kanyo wawinjore nyakora mogia jwang' wadhi kawo yweyo mondo mwayudie weche manyien, aeto bang'e ne waduoge kidieny mogik ma wadwani mondo mwang'ene kuma physiotherapy donje, kuma laktar tieko godo tich, kod kaka in jatuo kata jagono matiende otur kata ombong'ne otur onego bed ni konyori mondo mi dendi okonyre mondo mi ochangi. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe.
coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia, and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Dipanshu. Chalnian ngacha. Angane. Adi, ene ngacha. Ng'ato ka ng'ato ne nyiero, kendo nitiere kinde moko ma ok wanyal wilgo. Konya jogo maka. Mamono mjo huyu? Hapana. Osemiyowa thuolo mar bedo osiepe. Kuom higni mang'eny, Nyarkochia osebedo ka opong'o utewa gi mor, nyiero, koda sigendni mane chalo mana mekwa wawegi. Kata kamano, sani, wachopo e giko mar wuoth mane omulo chunywa ahinya. Kik iwe mokineno chenro maduong' ma gikone biro bedo chieng' tich abich. Erokamano kuom bedo achiel kuom jowuoth. Mae ok en mana giko mar chenro, en nyasi mar pako giko maber. Nyarkochia, sigana mogik, nyiero mogik, Nyarkochia. Mana e Ramogi TV. We have not received any formal notification from any quarters. In all the police stations within Nairobi, we are not aware of anything. Sirikal osingo mar rakore gi ng'ata ng'ata ma kiny ne roch chenro e kinde rapar mar ng'anyo Gen Z. It is about honoring their courage, standing in solidarity with survivors, demanding justice and accountability, and reaffirming the values for which so many Kenyans sacrifice. Jogo mano yudo masira e kinde ng'anyo mar Gen Z oramo ni kiny nyaka gitim rapar mar jogo manonegi ka gidwaro arita mar obila. Wan jonam koro wawinjo matek kabisa. Ma jomoko bende osewe lupo nikech koro ok ginyal gogni omedi. Nengo moidho mar mauta omiyo moko kuom jolupo ma Kamariga oweyo tijno kendo manyo tije mamoko. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Kennedy Otieno studio. Wang'eyo kata weche mag tur mag tielo ahinya nyombong' kaachiel kod tielo duto te. Nyako Ramogi Ajwang' kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kaka jomeko tiyo dala. Daktari wacho ni kata odoko ni ne gin gik matiyo to ponono ni gimoro pasore kata tielo chogo komakore maber ne chango dhi bede to gi bam. Wadhi yaw lainde wa mag simu na mar SMS bende waseyaw en 23600. Daktari gi kamwagi Keni, aneno ka wantiere kod picha mabende nyiso maber kidienje mopogore opogore mag turo. Kang'eyo ni ma diher mondo mipuonjwa godo ang'o kaeto iterwa ir laktar mabro temo kelo choke gi kanyakla aeto wadhi ka physiotherapy. Erokamano Ruth, kapok ne wabedo kumariamo, ne watemo wacho kaka thieth mani nyalo timo chon ne ber to mana ka sura achiel ni ne ok ng'eyo exactly gima timore. Koro katemo explain gimomiyo mano nyalo dwaro ni seche moko ber ka ng'ato timne thieth manyasani en kido mar picha mwaneno gi magi kit tur ma ng'ato nyalo bedo godo. Ikoka wacho ni tur opogore opogore. Koro king'iyo kojacha wan gi tur ma chogo nyalo tur kong'adre e diere. Mana achiel kuom chogo aina mar tur. Koro aina mar tur mar chogo cha kitemo ni pase kata ni ithiedhe ibro golo chogo e wang' nyawadgi
omiyo mano nyalo chango kobam. Omiyo go x-ray nyalo ng'isi ni to aina mane mar tur mantiere. Koro wan be chogo nyalo barore ka malo ka dhi piny ma oko ng'adore kindgi. Nyalo dhi across diagonal to nyalo tur be mowere gi nyawadgi ma oyombore. Koro miyo chogo aina ni koponi ng'ato ne timo meko kinyaluo kata dala, koponi bat chogo mar ka gi kae ok odhi okiepo moriwore, onge chieng' ma chogo no bro change. Koro miyo ka in gi x-ray, seche miseriwe cha titimo check x-ray, ting'eyo ni to be omoko. Watimo gimiluongo ni reduction. Inyalo timo close reduction kasi timo open reduction. Iywa chogo tiketo kiepo gi nyawadgi titweyo. Koro mano koponi ok otimre yo makare to ng'ato nyalo bedo gi ng'ol nikech choke ok odhi oriwore. Koro nyalo ng'adore kamacha to owere kata obarore to okiepo gi nyawadgi, ma iluongo ni spiral fracture. Kaso moro be onyalo bedo mana gi onyalo temo notur to ok otur. Mae aina mar fracture kata tur mabedo kuom nyithindo. Nyithindo ahinya chokgi kapod gitindo chalo yien mayom ma ok inyal turo. Koro kitemo ni ture to bam. Koro mae miluongo ni green stick. Ma timore ahinya kuom nyithindo. Koponi gigore piny ok ibi neno ni chogo otur, but bam moro nyalo bedo. Koro mae be en aina mar tur mang'eny jok mosebedo ka mane imako gi jodala ka iyudo komake lakini twelo bedo ko bam. Kaso maybe aina chogo aina tur maluongo ni comminuted fracture. Koro aina fracture ni kata turni mae to koponi ok otimne surgery to ng'wony bro bedo nikech already ong'injore. Koro ing'ama jadala mada thiedho gi nyaluo kithiedho mae ok ang'e ni choke gi beduoko gi nade. Koro momiyo ber kwa timo x-ray to wang'eyo aina chogo no oture yo mane. Koro mane momiyo ber mondo mi watim x-ray. Koro x-ray konyowa ng'eyo aina mar tur ma ng'ato nigodo. Kamano. Namba mar SMS en 23600 ka intiere kod penjo go simu mondo mi ipenja laktar. Daktari intiere kod penjo owacho kacha ni telo mane ong'ikore to notem ruayo kae to bang'e ochako kuot kabisa kidiye to ofuokore. Itimo nang'o? Penjo no wuok kuom Martina. Nong'ikore moko tur, ng'ikruok no nyalo bedo ni ne ntiere kata sprain ma ligament. Kasto nikech samora mora ma ng'ato nigi hinyruok aina no, ok obi tiyo kod tielo no e yono mowinjore. Kaso obiro bedo gi kuot. So seche mokuot no, to probably obiro chako bedo gi rem. Koro mano gima nyalo timo, koseneno daktari mo confirm gima notimore, ka ok en chot mar ligament, to onyalo bedo compressed, kata itimo ne thieth maduogo rem piny, kata itimo exercise mar tego leche man kanyo, nikech leche ka yom yom to miyo pi gudore kanyo. Manyiso ni onge compression. And then onyalo bedo advice kopo ni en ng'ama nitie dala to ko bedo to keto tiende bedo elevated. Kamano. Wang'ene ka ng'ato osetimne x-ray, osetimne CT scan, oseyudi ni en kidieny mane mar tur ma entiere godo, thieth thoro chalo nade, kae to ka daktari osetieko kode, mobiro iri kaka jagono matimo physiotherapy, wuoth thoro chalo nade? Wan gi stages ariyo mag tur. Okay, mag approach manyalo tiyo emergency. Seche ma ng'ato nigi trauma, ng'ato gore piny kata en accident, osekawi from the accident scene, oteri hospital. Mokwongo watimo physical assessment. Anyalo kawo simu daktari? Exactly. Lennox, hello, penj laktar. Hello, Nyadimo Nyuongo. Machiegni Lennox, penj laktar. Hello, penj laktar. Mai wugen yama wapisa. Wawinji. Imana penj laktar. Nitie wadwa moro kam notor Nyadimo Nyuongo. Koro kan watemo chon. En ga gima ukuot chogo no kuot yako bato nitie sam be osechiko higni ariyo but pod oremo ga remo kodwa lal chut. Koro mano nyakonyi nang'o? Nutemo chome dala, notem chome siptal koso? Ena gima nochom kinyadala gi nochome choma kinyadala to mano chomre to nochomre wang'e to bang' osetieko higni sani ariyo to en ga gima remo to lal remo to duogo. Koro tem nyakonyi nang'o? Erokamano ahinya daktari. Mane gima ne wawuoye?
Koro nikech mano notimore, mondo mi wang'e kaka inyalo konye mokwongo, kopo nodok kata odhi osiptal machiegni, ibo tim x-ray. Kowa timo x-ray, kanyo biro miyowa kama wachako godo. Ni to chogo ni, bedo ni otur chon kata tur sani, ang'o minyalo timne. X-ray biro ng'iso ni to ne en gi non-union koso mal-union. Nikech union gi be ng'eny. Koro non-union, tiende ni chogo ok omoko e wang'e. Dho ni chango to nochango, to ne ok ochango ka omoko. Mal-union, onyalo bedo ni no ochango to chango kobam. Koro bathe moro wuok, obedo oko. Nikech nitiere tissue maluongo ni callus formation. Tiende ni chogo manyien chako ga riwre gi nyawadgi momoki mobed motegno. Koro kopo ni nomoko kobam, to maybe kama ne chogo manyien ochako donje cha ema koro kuot. But chutho mondo mi wang'e ni to en ang'o ber kwa timo x-ray koko wanyalo advise on that. Nyaka ng'o doge siptal. Mano ok anyal advise koka neno the state of the bone. Koro ber advice manyalo miye sani en ni odogo siptal, ogo x-ray, and then ibro ng'ise the way forward. Kata kitimone osteotomy, kata en arwecho, kata inyalo rieya, timiye support. That's a way out. Hello, penja laktar. Machiegni? Apenjo laktar niya. Nitiere omera moro jamipira oseturo diriyo. Imake mana Nyadala kae. Koro bende onyalo dhi mbele gi tugo kendo nikech oneno ni jo osiptal ok nyal konye maber. Ere kipogruok Nyadala gi osiptal? Erokamano ahinya emane daktari temo pimo. Daktari nikech aneno ka saa bende dhi matek mokalo, abo kwayo ni mondo mwachak kwaseduoko pa osida to ichak idhi e kidieny machielo mondo mwadhi e weche mag physiotherapy kaachiel kod exercise kod weche mag chango kod rito chokewa e yo makare nikech dakika omayo wawang'wa. Koro aduoke. Aparo ni pogruok mantiere kind dala gi osiptal en ni osiptal nigi ng'eyo mang'eny kuom chogono kod aina tur ma ng'ato nigodo nikech ka wacho ki Nyadala cha en ni make amaka ni chogo riwore to kwa ng'eyo ni to chogo ture yo man chal nade. Koro nikech osiptal inyalo tim x-ray mang'e kod nitiere yedhe be inyalo miyi madhi konyo riwruok mag chogo e yono makare kata mapiyo. Omiyo dala seche moko kinyalo yudo yedhe mimiyi madhi riwo chogo, lakini osiptal mano biro timore kod seche chogo ser makcha jadala ok ong'eyo nomakore nade. Ja osiptal biro ng'eyo nikech obiro timo check x-ray mong'i ni chogo cha be omakore kata ok omakore, kata biro ng'iso ni chogo ni chango ne biro bedo kama. Aya mar adek, jadala seche moko ok ong'eyo ni to chogo ni komake to onego bed ni igole bang' thuolo marom nade. Nikech inyalo mako ne ng'ato lwete kata tiende to bang' jumbe 2 oduogo kata bang' jumbe 3 oduogo. Koro ok ong'eyo pattern kata time ma chogo onego bed ni kawo to chango. Nitiere pogruok e thuolo ma chogo mag tielo kawo kod choke mag bat kawo kod choke bopogore opogore. Koro miyo nitiere gik mang'eny ma jo osiptal nigodo kuom lony ma anyalo advise ni ka ng'ato nigi tur odhi osiptal moloyo thiedhe dala. Ok adagi ni jodala ok nyal thietho, ginyalo thietho mak mantiere ng'eyo moro ma ok ginyal bedo godo. Kamano. Daktari mapiyo piyo nono wadonjane e weche mag koro awacho nikech thuolo neno katin but apani wanyalo dwaro saa mang'eny. Seche ma ng'ato osebedo gi tur, immediate thing kopo notere hospital ibo yudo ka ng'eny gi gin emergency and accident emergency. Koro accident and emergency kaeni itimoga basically first aid. To kata first aid ni inyalo time at the site kuma ng'ato oyude kotur kata ng'ama maybe okier dala. Yudo ka jo ambulance ko biro kawo ng'ato gitimo ne first aid gi immobilize nikech inyalo bedo no tur to kowere mabor. Koro ng'ama ainano kopo noting'e ating'a ma ok ging'iyo ni to tielo cha okete yo makare onyalo medo kethore. Koro mokwongo gimitimo ni ibedo immobilized. Kosebedo immobilized, gimachielo ma ng'ato nyalo timo ka nitiere dala, kik rwa tielo motur. Tielo motur instead of rwayo inyalo tiyo gi ice
titwe koponi pod orito mar dhi osiptal koponi obedo piny obedo elevated ikete kama oting'ore gi malo to koponi ng'ani koro osedhi osiptal en tur mathis inyalo ketne plaster kasto imake to ketone plaster to onyalo yueyo bang' ndalo ma daktari advise sana sana obedo 4 weeks to 6 weeks kaso bang'e no otimo physiotherapy mano be timore kod koponi ne en tur madwaro surgery kosetimne surgery to yueyo for 4 to 6 weeks kaso koro mogik thieth ng'ato timo ma ng'ato wacho ni koro onyalo dok timo gima icho timo en physiotherapy gimomiyo ober en ni okonyo leche fuonde kod chogo tiyo yono mowinjore nikech koponi otimni immobilization koketni plaster to ibudhogo mag dweche kata 4 weeks ibiro yudo ni tielo no ochako moko ok onyal riere koro mondo mi oriere physiotherapist biro biro to timo ni manipulations mamiyo obedo gi rieruok koro the role of physiotherapy e fracture management en ni mondo oduok tielo cha oti kaka incho tiyo chon nikech kochango ma ok otimne physiotherapy emodhi bedo gi bam odhi bedo gi ridruok obro moko to seche moko kinyal tiyo kode kako winjore koro e picha ni gin gigo ma physiotherapist timo mokuongo kacha ka en ankle kata fuon magine ombong tielo mane nigi tabu inyalo sirori kako sirore no to ibiro tiendi chien mano bro konyo improving the ginene mutni matielo ma be another exercise ma ng'ato nyalo timo koponi en gi tabu mar tielo ariyo gi kasto mai be machielo macha be machielo inyalo kawo towel tiywayo go witiendi to gimomiyo abiro ge mae nikech ko itur okongiso ni nyaka kori bed dala ni okinyal wuotho nyaki wuothi mondo mi tielo no kik bed gi kuot kata med kethore koro kise mi wuotho to konegi be ni nyono tielo moketne plaster kata man gi chuma gimi ing'isi ni tim ni reduce weight on the tielo no koro by reducing weight ibo timo gimulo ni partial weight bearing kaso bang'e ni timo full weight bearing koro gima asebedo ka neno ne jowa mang'eny seche ma ong'isigi ni mondo giti gi lodhegi ng'ato dhi ng'iewo gi tiyudo ka ng'ato koponi ne en tielo mar korka cham ema ne nigi tabu ibiro ni tielo no emokete chumani koro a demonstration of kaka ng'ato be ni timo mano emomiyo biro gi ma mondo jowa mandala bone nikech ibiro yudo ka ji wuotho e street gi chumbegi to kong'eyo kaka iwuotho kode koro to demonstrate nikech thuolo watin godo koponi en right leg mane ng'ato nigi tabu to ida wuotho gi chumani wach ni koni mani gi tabu to seche motimni surgery ok onego inyon piny koro seche ma mano timore ibiro ka jomoko koni kaponi en gina achiel koni motiyo godo to seche mitimo mae tiyudo ka weight mar tielo ni onego bed ni dhi gima koro kaponi tiyo gi lwet ariyo to tielo ni nyaka oting're malo kasto weight bedeti e lweti kasto imove gi the opposite side koro en chuma tielo ni is up and then you go like this mano is non-weight bearing kong'isi non-weight bearing iketo chuma tielo ni ting'ore tidiro malo and then koponi partial weight bearing koro mani nyono matin koro chuma dhi mbele titiyo gi ma to ma biro 1 2 3 yeah ngech onego beni weight mar tielo no bedo supported gi chuma e chumani to koponi chuno ni ng'ato nyaka idh stairs seche ma ng'ato idho stairs gi chuma gi tielo malit dong piny tielo maber dhi malo tiende niya onyalo paro wacho ni gik mabecho ni e polo to gik maricho ni piny koro seche milor piny tichako gi tielo marachni emotero piny kaso maber biro koro seche miidho gi tielo maber mokwongo kidok piny tidok gi tielo marach mokwongo koro that's a simple explanation mar mae nitiere jowa mabe pod dwaro ni mondo owuothi kata obedo ni gin gi plaster to wuotho bedo negi matek koro koponi ogol plaster to wan gi boots aina gi mabe watiyo godo koro magi to gik ma orthopedic provide kod physiotherapist koro mae en yon achiel mar
tiyo kod avoid the plaster. Nikech plaster seche moko koketni godo kalore gi kaka fracture en, wanyalo mako pi to moro ok nyal dhi kode tich. Koro ma is a boot mwatiyo godo. Erokamano daktari. Twagni ne mit mokalo saimo maya wanga. To daher mondo bagol twagni e studio ka kapo ni ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kokalo kuom namba mane? Sani e kama nyalo dwaro tudore koda, namba man ayudora en 0723924149. Inyalo nuoyo? Ka nuoyo 0723924109. Koro kopogore gi nena wuon, anyalo tudi kod jowetewa man gi kuonde wa mpogore. Kopodi en Siaya, Homa Bay, Kisumu, kitudri kod ata nyalo tudri kodgi. Erokamano. Nyakwara Mugejwang, erokamano mathoth. Dr. Ken, erokamano mang'eny. Nyaka kendo odiechieng' machielo, kabokelo ni chenro mar penj laktar niluonga ni Ruth Otieno, oriti uru masane.